Kamano mara maintie jara Oloo TV en kinde makare ma Indian channel mar Kuku mar Wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Oloo Mbaka kawuok e Oloo TV. Odiochieng' ma kawuono wadwa rango weche mabende oseyudo kadhi nyime e nyim doho mopogore opogore ma pacho kaendi. Wadwa rango fai mabende samoro igoyo jogo eko molalo buche e nyim doho. Wadwa rango to en ang'o makelo fai machalo kamaendi. An kod mor mogundho antiere kod okil kamaloka e studio kaendi. Abiro miye thuolo mondo mos wenyisu nyinge kaeto wadhi nyime kod twak machalo kamaendi. Arwaki studio. Mos oganda maneno Oloo TV Wach nigi nyingi. Nyinga iluongo ni Agnes Awuor. Aron advocate Kisumu. Agnes Awuor orwaki studio kaendi kendo agoni erokamano kuom kawo thuolo mar achiel kachiel mar chopo mondo mi watwage kod oganda. Okil kamaloka kod twachako kod wechego eko mag omenda mabende samoro ka ng'ato tero bura e nyim doho to igoyo ng'ama owito bura. Karwe kod buche mabende waseneno kod tere doho machiegni gi eki mag yiero mabende ong'ere kaka petitions. Waneno ka samoro ka ng'ato oloyo bura to nitiere omenda midwani mondo mi ochul. Ok wang'e ni waluonge ni fai, ok wang'e ni waluonge nango. Mano in ibiro nyiswa dhokni. Nyiswa ni to omenda ni eri en omenda manade tichule nango? Omenda no en iluongo ni costs e dho kizungu. To fine bentiere but fine en e criminal. Koro akene dhok mayot kaluwore gi miwacho nendo but iluonge ni cost e civil matters ma petition falls under. Koro pesa ni en ni court chik omiyo court election act omiyo court thuolo mar goyo mar impose mar nyiso ng'ato mondo chul cost no endo kaluwore gi kaka keso dhi. To cost ni erika iwacho ni doho miyo ng'ato doho oyiene kendo ginyalo miyo ng'ato fai. Wach ni an Oloo atero bura. Awacho ni oyo okamoro kod yiero mano time kindwa kod Duncan Juma. Na aparo ni Duncan Juma ne okoloya yo makare. Ane matero bura. To an matero bura ni eri odhi oloya. Oyud ni Dan ne oloya yo makare. Tinyisa ni cost ni kake wacho ni en cost ni eri achul cost mar kata $5 million, $2 million. Ang'o ma determine cost machalo kama? Ang'o ma ing'iyo kaeto igik te wacho ni oyo Jeff in chul cost mar $1 million? Kaluwore gi chik mantiere ma guide judges kata magistrate mang'ado bucha enago, iwacho ni cost is a matter of discretion. Omi court the discretion ng'ad bura. Omiye thuolo gi chik mondo owawad cost goeko. Nitie gik ming'iyo kaka ka ng'iyore kuom petitions ma ji nitiere mag elections gieki. Chik bro guide judge mondo ochiw kiwango mar cost kaluwore kaka kes no dhi. For instance, ko wach ni nitero kes to bro loyi. Nitie gik mang'eny ming'iyo. Nitie jomoko miluongo ni vexatious cases kata parties litigious. Jomoko ma ok ni kes ne nitiere gi ok ni bura ne nitiere gi basis momiyo dhi e court. But en mana ni mondo koro ochap ng'at ma otere court no mondo tunge ng'amo tere gi mondo tunge. Koro onge gi basis. Odwa mana ni otunge to ng'e maber sema ko bura ne onge kuma dhiye malong'o. Koro mag gik ma court bro ng'iyo. Kopo ni court ong'iyo to idoni adier ne intention mare was just to vex the other party, then obro timango court bro wacho ni chul kiwango mar pesa ma fulani. Kendo court nitie gik mang'eny ma court bro ng'iyo seche moko kaluwore gi evidence mobedo presented. To nitie seche moko be ma court nyalo wacho ni onge cost kila ng'ato nyalo tingo garama mare. Mano be nitiere. Kapok wadhi nyime we ang'adi mana matin kende. Winjo kama okwongo wacho ni samoro gima doho nyalo rango en ni an kaka Jeff atero Dan e nyim doho mondo mi atunge. Manyiso ni adwa wane mondo mi atunge maybe gige moko kik dhi nyime achaka engage e court processes. Mano iwacho ni mano is one. Namba 2 wacho ni nitiere samoro mabende doho nyalo wacho ni oyo ng'ato ka ng'ato oting'o sike en owuon. Adwa rango anyalo duoki chien e bura mabende ne otere nyim doho kod kweth mar NASA kane gipingo yiero mar Kenyatta. Naneno ka maraga kane oketho yiero mokwongo mane otim tarik 8 chande nowacho ni ng'ato ka ng'ato oting' osigone. Maendi biro ka ang'o motimore? Giwomiyo ka iparo mbele kanyo nawacho ni bura nigi discretion.
discretion matire ni en gi powers moko momiye monyalo decide monyalo wacho ni ong'iyo bura ni kako dhi to neno ni kaendi mistake nen problem nen mar ng'at machielo seche moko mang'ani maybe no biro genuinely but ng'amo cause ginen somebody else onyalo wacho ni in the circumstances okone ka ng'ani is supposed to be paying cost koro bo wacho ni somebody obo wacho ni kila ng'ato timang'o oting osigo neno wuon to nitie seche moko ma out of discretion kendo kalore gi kata evidence ma wabedo presented be mano nyalo timo mondo judge kata ng'ama tayo burano sorry kata ng'ama preside burano endo owach ni kaluore gi evidence mochiw kaluore gi niendi atimang'o wacho ni ati kila ng'ato ting osike to mano be nyalo bedo kata kopo ni ng'at mano dhie court cha olocho pod court nyalo tiyo gi discretion ne mawach ni kila ng'ato oting'o osigo kata ka ilocho podi mano be nyalo bet but ordinarily giwacho ga ni cost follow events mane kaka iwacho cost follow events matini ni oluwo kaka gik moko dhi osebedo katimore matini ni ng'at moloyo cha onego bedni mimiyango cost goeko ng'at moloyo mago but discretion pod dong ne ng'a magistrate kata judge mago weche ariyo iwacho ni gin tero weche mathoth nitiere moko koso ariyo kende mantie nitiere moko mang'eny to give vary from one case to the other okinyal restrict yourself ni en mana mai kende they vary gipogre kaluwore gi each and individual case okwanyal wacho ni kaka bura dhing'iyo ma judge bro ng'iyo bucha ni to miya cause kaka kata buchi no kongi tidhi mi so bro luwore gi kaka buchi no circumstances mane nitiere gi gik manowuok erokamano nya ukil kamaloka Agnes kuma dwani mondo mi adhi awinjo wach cost ni eri kaka wacho ni en cost ma samoro imiyo iwacho ni nyalo miye ng'amo loyo kata ng'amo olo inyalo miye either party it follows event imiyo ng'amo locho but seche moko court nyalo wacho ni kila ng'ato ti ok nyalo mi ng'amo kolocho ok nyalo mi ng'amo kolocho either imiyo ng'amo locho kata nyalo wach ni kila ng'ato ting'o sike koro omenda ni eri na winjo ka doho wacho ni ka doho ng'ado bura tiwinjo ko wach ni Jeff Oloin chul ng'ane milion 2 mano pesa makora chulo ng'ama ne atere nyim doho ni ma ok ni waparo ga kata oganda samoro paro ni samoro ipenji be nitie kama do biro to penje ni to bura machalo kama mokeli ni itiyo kod okil kama loka di gichulo gi pesa di mondo me determine ni gidwa go ng'ato fai mar pesa di bende nitiere kama mano chopie generally cases mag petition gimomiyo no ketchik no need to deter ing'eno nikech nosocho nitie jomoko moero cases moko mamibadhi okela odwani omiene gi wach sate koro it is basically to deter mondo kopo ni gi intention ni kata ni dwa timo bura to idea ni you want to be scandalous you want to vex the other person idwaro ni mondo uyuaru idwani sike court there are those litigious people magin tijine maginyalo timo kata ma ignia beach ma ng'acho nego benitiyo kalo so basically en mana ni to deter such kind of people mabewa gintiere mondo kiparo ni cost nitiere midhi chwadi mabedo go slapped tinyalo timo tinyalo weyo but again kopo ni feel kata ni ati buro ng'ado to chiu ni cost ogo you fine miwinjo ni ati it is not proper still inyalo dhi appeal inyalo dhi appeal mi wach na appeal ni kama kaka notimore and I don't feel ni the court no exercise discretion ne kata no luwo no bedo guided maber mo exercise teko momiye no kaka chik dwaro so the court will still have an opportunity mondo review. Erokamano nya okil kamaloka Agnes obro kawiyo matin ka ito kwedugo to obro dok achiel mana e doho nwero mar kwayo kata kwa kete gi dongere to court of appeal mondo mawenyi ni to sama ng'ato dhi e doho mar kwayo ni eri odhi ka ang'o motimore ka ito bende neno ka doho mar kwayo no ero achiel ne ogolo ywak margi ka giwacho ni oyo wan bende wadwa buok ahinya gi cost ma idwa gol e doho mong'ere ka be high court giki wadwa duogo mondo marang weche giki achiel ka ukelo TV maindi en Kuku mar Wach.
Kamoro moro mantie jara malolo TV wachako duoge thuolo mar ariyo maendi en TV mari migeno kendo mihero mar lolwe ka chenro en Kuku mar Wach kod an Oloo Mbaka mana kaka kinde ka kinde warango weche matimore e kinde ka kinde e thur kaindi. Odiochieng' ma kawuono warango weche go mag doho to maloyo omenda ma bende samoro ka ng'ato dhi nyim doho to ichwade godo ni mondo mi ochul kata oting' osigo mare. Wantiere kod okil Kamaloka kaindi abro chaka miye thuolo ne jok mane pok oketo TV kamoro kok yawe mondo nyisu nyinge kaeto wabiro nyime kod ng'injo no weche machalo kama chaka rwaki e studio mos oganda maneno lolwe mos ute nyinga Agnes Awuor yes wakili Kisumu erokamano Agnes agoniro kamano kuom kaw thuolo mar achiel kachiel mar chupe TV mar lolwe ka bende konyo mondo mang'eny weche matindo tindo masamoro tamo oganda wa winjo e yo maler kane wadhi e yweyo tono wadhi kama ne iwacho ni nitiere doho mar kwayo madoho mar kwayo ni eri kadipone ng'ato nitiere kod ng'ur koparo ni High Court ko winjo wachne maber to dhi e doho mar kwayo kaindi nyiso ni to doho mar kwayo ni eri ang'o matimore kadiponi kaka buche mane oyal sani nitie moko wang'e ni ng'ato kawe ochako tere doho mar kwayo maendi nyiso nang'o en okang' mane ma ng'ato nyalo kawo to koro wacho ni oyo an okawinj ka utimo na gima nadwaro adwani mondo adhi e doho mar kwayo koro doho mar kwayo mano koro king'ado appeal yes en court mamalo mokalo High Court courts nigi ranks kachakore piny from the chief magistrate could be a High Court the Court of Appeal or the Supreme Court mago categories ma courts ma wan gode Kenyaka yes to ka isewuok e High Court ka bura no ng'ad to kiwinj ka bura ni odhi e yo makare ka en gi wakili ni nyalo advise bang'e kosesomo proceedings mosomo record te nyaka judgment ma bura no ng'ado go ma judge no ng'ado go bura to koneno ka nitiere weche moko mano kodhi kalure ka chiko nego beni dhi pod in gi thuolo mar dhi court mamalo ne High Court ma court mamalo ne High Court mano Court of Appeal to Court of Appeal kauntiere koro ibedo gi 3 judge bench matina ni judges adek koro bedo to sama gibedo ging'iyo record gik mano timore High Court mane judge ong'ado proceedings kaka bura no yal witnesses mano wuoyo evidence mano bedo presented ema gi evaluate then gitimang'o koro gimbe ging'ado bura ging'iyo ni no makosa no wuok kata makosa no kotimang'o ka makosa no wuok to gibo ng'ado bura ni either otimang'o gi agree either gi confirm judgment kata order mar High Court kata gi disagree gi order mar High Court koro luore kaka presentation kata records nitiere erokamano nya Agnes awinji nitiere weche ma osebedo ka wachore koni kod kocha nitiere buche moko chien kaindi ma bende ne odwa kelo tungni kata ng'ikruok ka wadok e bura mar jodwar ma Nandi Hills manero Alfred Keter ka wachak wadok e bura nero mar Anwar Guru Kirinyaga kocha chande samoro okang'eyo ni anjo siasa ema wacho koso ini paro nade bende paro ni samoro nitiere kaka doho ma pacho kaindi idonjo negi kod jo siasa kata jo siasa influence gima utimo kaka jong'ad bura chutho to jasesa konego bed ni influence nikech judiciary jomo chung ne ng'ado bura gin independent they are supposed to be independent onego bed ni gitimo tijgi kaluwore gi chik mantiere mag guide gi kaluwore gi laid down laws and procedures koro nego bed ni the focus gi and on the issues mabedo presented gi gima chik timang'o gima chik wacho magik monego bed ni ong'iyo to ng'ado bura ok onego bed ni obedo influenced at all gi politics kata gi politicians kata gi sirikal nikech ywak maduong' osebeti ahinya ni doho ma pacho kaendi ywak samoro wuok kuom maybe kweth mobalo kod piny owacho kata samoro jomamoko giwacho ni waparo ni sirikal nitiere kaka chiko doho independence ma judiciary na ineno kata kandalo moko ne maraga ywak ni oneno ka jo siasa dwa so umgi e doho maendi bende en gima nitie kosen mana gima wacho nitiere nikech for instance wawinjo ka ji chiwo comments maseche moko will threaten the independence of the judiciary to konego bed ni kapacha to konego bed ni judiciary bedo threatened onego bed ni gi focus e gima gitimo to jo siasa to wacho you know they speak
and they say nikech kaluwore gi for instance itera e court yes to wayalo kod somebody else you know some people will talk jomoko bro wuoyo to try and intimidate you but kaluwore gi in kaka jang'ad bura okonego bed ni ng'iyo mago onego bed ni focus e bura mokel ni chande to evaluate maber ing'iyo chik then itimang'o ing'ado bura kora kod odhi in favor of the other person kata in favor of the opponent isetimo mari kaluwore gi chik samoro ok ong'ega implications samoro nitie buche moko makanitie tienjo ka jowacho ni dhi ng'i maybe political temperatures ni koro mondo mi ng'ade kama kik mabedi mago be irango koso en mana chik kende nitiere gik mang'eny ma will surface sama evidence bedo presented there are so many things that the judge will take into consideration mago be gin achiel kuomgi erokamano nya nyiswa Agnes ni noneno kama nadwa achiel mar kwayo ni eri ma bende koro walosie ne ka ng'ato wuok e high court to nyalo dhi otera ywak mare ni ok oneno ka buche ong'ad maber ne gindiko joma mokalo ka giwacho ni gigolo paro kata concern margi ni omenda ma kata iluongo ni cost ni eri ma bende imiyo jok ma olalo buche ni malo ahinya wach ma kama indi be yieri godo gi jong'ad bura uma ne apil gi koso e paro nade moloyo makoro ne wang'ayo sani neno ka samoro jaod bura moro machalo Stephen Bogo nomi 10 million ng'ato kama omi 8 million iparo ni ama court of appeal ni rino wacho ni gin wared kalure gi omenda mathoth migogo ji kaka cost ni iparo na kalure gi pacha okanyal ng'eyo the reason okanyal wacho ni asebedo masesomo mang'eyo the reason momiyo a particular judge ochiwo cost ma malo kata mangato ngeno ni malo in a particular case nikech no se wacho ni they have the discretion karuo gi chik motema momigi but okonyis gi ni go fine mar 1 million mar 2 million but it is not they have the discretion koro matine na gin gi thuolo mar goyo chiwo cost kaluwore gi ng'ato kendo kaluwore gi kuma no se wacho ni nyaka ng'ika koro kopo ni in aggrieved kopo ni feel ni it is too high to itimango idhi e court of appeal bura mamalo mondo koro inyis gi the reason why you think it is too high so the discretion mawacho ni that is why ineno ka gipogore from one court to the other moro chiwo 3 moro chiwo 8 moro chiwo 2 kamano it's because of the discretion momigi and then also the circumstances ma a judge more sit more preside over that particular case oneno ero kamano to nyiso ni samoro ero cost machalo kamano ero osegolgi koro wawach ni koro kawuono Agnes okeno kil kama loka in mana Agnes kaka Agnes kata in mana Jeff kaka an Jeff ni eri to ineno ka weche makama gitimore ka ng'ato dhi nyimdo to samoro cost no ero en 10 million moro en 5 million ma indi nyiso nango ne jok ma samoro nyalo donjo e ng'wech mar siasa ni eri obiro nyiso ni do ka ng'ato dhi to nego dhi mana ka entire kod neno moro mochuth koso nikech luoro bende nitie kendo oganda ywak no pile ka indi ka gi osimbe ni omenda masani gogo ji faie do ng'eny miwuoro koro waluor dhi do ma indi nyiso nango owe japiny kama chalo nade kaluwore gi pacha paro ni sama ng'ato dhi e court onego beni dhi e court ka in gi evidence nikech court iwacho ni it's a court of record it's a court madhi ng'ado bura kaluwore gi evidence mi present ne nikech sami dhi e court jang'ad bura onge ga kama gigo timore the only thing mabo guide ni wacho ni gini notimore kama endi evidence alafu koro o evaluate ong'iyo to wacho ni adier gini notimore nade notimore marach to kwanyal bedo jomoko ma awinjo tsedhi e court awinjo you know there is no basis there is no evidence there is nothing honestly mano kata in dongi koso ne nyawadu manyiso ni ineno kama indi en temo mana thiro kata geng'o jok ma wanyalo luonge ni gin jo milruok madwaro ni odhi e court sasa ni mondo gin gidhi e court kore itemo geng'gi mondo kik bed gi weche ma ng'ato dhi milore court onego beni dhi saming'eni in gi evidence and gi evidence kata kenyalo bedo ni okin sure how the court is going to decide because you wouldn't know kinyal ng'eyo ni bura dhi nade you know but in gi evidence ni mi collect
me believe ni this is what happened kaka mag petitions go iko joma no yudo forms mano miji kande nikech ni miyo agents joma ne capture kata video mawacho ni ati during this time ngani no intimidate jomoko, you know, such kind of things. Megik ma gather, then you present before the court so that the court nyalo ng'iyo to wacho ni adier nokotimore maber kalore kaka chik dwaro wami ng'ani nafas machielo. Koro kionge mano to inidhi adhi court. Joriethruok kik dhi e nyim doho. Erokamano ahinya. Agnes, wach mogik en ni to samoro nyiswa ni to buchegi kima ji tero e nyim doho. Okil kama loka nitire mathoth ahinya to samoro ineno ka ng'ani tiyo go okil kama loka niri, ng'ano tiyo go okil kama loka niri. Nyiswa ni bende nitiere chik ma samoro gayo omenda michulo kata un kaka okinde, nikech wak no sibet ka jopiny wacho ni samoro nitiere jok moko makidhire ni kod bura midwa ni mondo mi konyi yalo to en oneni kaka giro hala. En kadhire kaka Jeff Oloo niri an gi bura to koro Agnes nena mana ni mind en kama adwa lose nuengo, adwa lose yuto, profit, odwa overcharge. Bene nitiere chike masamoro gayo omenda, masamoro ana kaka client ni kabiro tinyisane makama eka konege chul bura. Nitiere chik ma konyo okinde sama gi winjore gi client margi e weche mag fees. Ilongo ni Advocate Remuneration Order. Amended one 2014. Machik moket piny manyiso wani kata ka petitions nitie kaka dhi weche mitime high court, nitie kaka dhi weche mitime lower court, nitie kaka dhi transactions mag law, nitie kaka dhi family issues, gik moko ina kweko. Nitie kaka gi guide so that you charge pesa kalore kiwango ka chik no wacho. Koro nitiere chik. Omiyo koro ka ng'ato samoro ne tire gi paro ni atero bura niri ne maybe advocate farm chalo kama paro ni ogigona, nitiere kama nyalo chako dhie mondo find out ni to charges chala. Discretion mar an individual. Nikech kibiro fees idwaro ni atim ni case to kwa winjore kuom chudo ineno ni atimo ni mamalo kata according to ini nyalo feel ni pesa no is a lot. According to anana feel ni am within the law sama anyisi ni pesa ne monege chul. You are free. You are at liberty mondi dhi iro kilimachielo kata mondi dhi nikech it is you ine midwaro kony. Koro kifeel ni ng'ani cannot help you because you disagree pesa. You can still go to somebody else mano kotami. But gimang'eyo en ni kaka okinde kawaluwore gi chik ma oketno piny mar Advocate Remuneration Order, we are not supposed to undercut. That is also an offense. Ma ka ng'ato ng'eyo, you can be charged in a court of law. Okonego beni undercut. Onego beni bedo strict on the law. But mostly, samaji biroga, they say ni kilikoro maiki, you know, ok gidwa ni mondo chike ma mondo ilu sama samoro iketo ne kume mokerot nikech kata pok wuoyo to isene yawo file mi mar Jeff Oloo no kase ndike to file nyaki yawo nikech sami biro igeni most of ji sama kibiro office and then we talk because it is service I'm talking to you and getting information from you, so jomoko feel it is not service as such. Makata consultation no it is not. Kaka daktari madonje big book the nongi tuwakama but ingeni samibiri chako pimonacha once ayao doga achako mi responses. I'm actually doing service to you. Exactly. Onego beni ichulo consultation and if it is something midwaro ni we go further with it, then you pay the office your file the office. So that, because Sami Biro, for instance, if you have documents, you don't expect an advocate to keep them loosely. Every file has a person. Korin ki biro kaka in waya oni mari mwandike nyingi, so that even next time ki biro, you just ask, and client makama, na biro cheng makama. They'll get your file. Katako ki yudo kilinga machielo nyalo do kili machielo office no. To koro based on the file gi documents manikelo ko yao ko ngiyo is able to advise you accordingly. Erokamano inya okil kama loka Agnes. Ang'eyo ni
ne waketi gi dholuota kata kamano tema ahinya ma watieko chenro machalo kamani mar Kuku mar Wach kendo wago niro kana duong' mokalo. Gima duong' moloyo mo nyiso gandawa en ni weche mag doho gima duong' ma giluwo en chik. Jogo eko magin joriethruok winjo kendo gima Agnes owacho kidhi e doho ka intiere kod neno moromo manyiso ni buchi nyalo loyo. Kawo kamano kawuok e Oloo TV Agnes ero kamano ahinya. Nyaka wachak radio odiochieng' machielo an Oloo Mbaka oritu masani.